Kopogore gi manya kwar mga juang wadhi e wach machielo. Odiochieng' ma kawuono jod bura ma pacho kaendi ma bende osebedo gi yweyo kuom thuolo mar dweche madirom 2. Koro odiochieng' ma kawuono chakre odiochieng' ma kawuono gidok ayanga e od buche mopogore opogore. Mano od bura maduong' mar National Assembly iyawo odiochieng' ma kawuono. Od bura mano mar Senate iyawo odiochieng' ma kawuono. Kanyakla kod moko kuom od buche mago mag County Assembly bende odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka iyawo ayanga. Mano bang' thuolo mar yweyo mar dweche madirom 2 chakre dwe mar 12 kanye paro nyasi mar Christmas, mano mar New Year, mana bende piny ngima hingo godo kata mana chakruok mar higani. Koro tinende koro od buche 3 mano mar Senate, County Assemblies kanyakla kod mar National Assembly ibiro bed ka iyawo odiochieng' ma kawuono. Ang'e ni nitiere mathoth ma bende jod bura nego bed ni twake buche mopogore opogore, paro mar loko chik bende odiochieng' ma kawuono bende bago gin moko kuom okenge ma bende ibiro bed ka itwake ka bende od buche biro bedo ka iyawo kor gwenge mopogore opogore. Duto te wabiro bedo kwa winjo ni odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano